Tend kaunti ma Kisumu golo milome ne chenro ma gin godo mar bero chiro ma Kibuye e tielo mar 2 chakre dwe mar 8 higani. E ote manogol gi maneja mar boma no Abala Wanga moeo jo ohala 4,000 e chiro Kibuye. Omi thuolo mar jumbe 3 kende marikore ne dar nyaka e chiro ma Uhuru Business Park Complex mondo chiw thuolo mar tieko loso chiro ne lony manyasani. Abala oyango ni gedo ma ichano tim oting'o bero gedo mar chiro no e rang'iny manyasani, keto ler, arita kod yore modonjo kata wuok e chiro no. Kech kot be kidhi kata masa kuno. Koro wadwa ni traders ma Kibuye. Wadwa ni wanyise jo ohala ma Kisumu City nikech ng'eny jo ohala ma Kisumu City wuok Kibuye. Koro nyocha Governor Nyong'o odhi State House nitie kwayo mane gikwayo mar gero market Jubilee gi Kibuye. Koro Kibuye wayudo konyruok ni dhi ger. Wadwa ni ging'e Kibuye traders ong'e ni koro idhi ger Kibuye. Koro wadwa ni traders ma Kibuye hore uru udhi uru market wadhi miu space maber mondo gernu chiro Kibuye nikech koro president osegolo pesa. Koro wadwa chako chon. Waketnu shades, wa create space. Wane kaka ji nyabiro, jo wholesale, jo mitumba, jo food staff. Waborado kodgi wik manyien. To wamiyo go boke. To nego gicho ochak bede pachgi. Wadhi e yo moro machuok kudogo bang' dakika matin.